Ramogi ke twak mar chenro mar mbako romo kinyi makawuono wadong mana kod dakika matin kende to bobedo ka watieko twak marwa okinyi makawuono kata gisani wadong mana gi dakika matin to sabich mar onyango bro bedo ka chop manyiso ni thuolo mar okinyi makawuono bro bedo korumo kata kamane thuolo matin montiere godo pod wabobedo ka wadhi mbele kod twak marachak kodi Syndy paro kotudore kod winjo kaka jowete gi osechwalo pach gi mopogore opogore kotudore kod wechego mag intergenerational conclave makoro idwaro luonge pacho kae kapok adhira Eugene. Koro uwacho ni intergenerational conclave is a necessity donge ma ok adwa object to. Okay? Ok adwa object to the intergenerational conclave. Lakini Hillary wacho maber niya gidwaro an economic charter. Iwinjo. An economic charter ok nyal thrive a country ma the rule of law is not ok bed adhered to. Iwinjo. Constitution or protect the rule of law. Rule of law ni is against gik mawaka extrajudicial killings. Ntiere gik mawaka corruption. Magote come as offenses under the Constitution. Iwinja. But koro kukelo chata mudu adhi bedo gode conclave ni. Odhi bedo implemented in a country makoro onge any rule of onge order, onge rule of law, ji andamana kila siku, ji inego, gigi tete. Onge kama economy bro thrive ma onge ma chaos nitiere. Iwinja. Mano mokwongo. Mar ariyo. Issues miwacho ni gin legal gi. Nyaka gibed addressed. Kapodu nego ji athoya e street. Mano has to stop. It has to come to a stop. Mondo mi gik mawaka ni ati biashara. Indangi dhi iyau biashara ni kama ji nege kila siku. Kama kibede dukani ti luor ni stray bullet nyalo donjo manegi to ngamo obayo stray bullet no ok maki. Okinyali yau biashara ni in such a state. Koro emomiyo waluongo niya accountability, transparency, reverence to the rule of law, adherence to the constitution. Magite gin gik modwa niya obed implemented by the current regime. Kasto koro unyawuoyo about the economic charter. Unyalo chako manyo kaka Kenya nyalo move forward economically mondo uket pesa e ofuko ji kaka udwa wacho ni mondo ji obed gi pesa gi mondo ji country run kako nego run. But okunya bedo gi a conclave when everything else is running loose. To gigi temu dhi wachi conclave go ang'o mapok wache streets. That is my take.